Yes, Nikure Mugajwang, nitiere wach moro ka madwani mondo mi awuoye gi, kawuono dani mondo mi awuo gi joro. Joro mage joma dani mondo mi awuogo kende e kanisni mag Luo Nyanza, e kanisni mag Nyanza at all, e kanisni mag Jojuo, adani awuoye gi joro. Kisomo muma tibiro yudo gimoro amora monego bed ni itimo. Kisomo muma, kopo ni ng'ama war, king'ama war, kisomo muma, to nitie gik monego bed ni itimo mondo mi idhi icham gikeni mosiko manyaka chieng'. Hallelujah. Nitie gik monego bed ni itimo mondo mi idhi icham gikeni mosiko manyaka chieng'. Mano kisomo muma. Kochakore wuok, mitund tung', chakruok, mitund tung', tin jo-Lawi, mitund tung'. Mano pok wadhi e jonabi. Biro nyisi gima onego bed ni itimo mondo mi idhi icham gikeni mosiko manyaka chieng'. Gimoro ni isesomo asoma muma, iyudo ka ng'ato osebedo ka somo asoma muma, higa kalo higa luoro. Jaro somo muma, ng'ano somo muma, higa luoro higa kalo. Then odhi ochako dhi e studio to ogolo thum kopenjo Nyasaye gima onego bed ni otimo. Tisesomo muma ming'e ni yawa, ma en tieni gini katimo to gini rach. Aseng'e pogo ber gi rach. Ma katimo to rach, to ma katimo to ber. Tichako idhi nyaka e studio, igolo thum kipenjo go Nyasaye ni onego atim ang'o. Kendo idhi miwachne go na ugeto, Nyasaye wuora ne wara nono, ang'o monego atim? Like seriously? Ipenjo nang'o monego itim? Gigi te nie muma, ni gigi ni andiko. Gigi pastors yalo, piny meru gotieno. Pastors yalo wechegi, fanjili mar Jehova. To pod in magi pod otami nyaka. Apani nitiere gimoro makoro wadhi gine. Wadhi timo ne jorom ma abiro nyisou go next week. Gima wadhi timo ne jorom sani nikech chalni we are not together in the Rico Bonito